supplementary. Pile ka pile ng'ato kaka nasewacho ero gimiluongo godo nyinge samoro inyalo yudo ka jomoko jwang'o chenro mag dongruok mane osechak gi piny owacho mokalo kendo gichako mag gi manyien mondo oluong godo nyinggi. Kasto ka wang'iyo kata mana kuom ranyisi weche mag thieth ma bende en achiel kuom kuku mag tije momi piny owacho mag kaunti kendo king'iyo gwengewa ma kaluo to wach mar tuoche mopogore opogore koting'o malaria gini pod gin mago machandowa ahinya ahinya. Ang'o gini ma i ndalo machuok manyalore ma governors gi owinjo bed ni ng'iyo mokwongo ang'o gini mowinjo bed ni girakore godo achiel ariyo adek ang'wen abich kata moingo mano manyalo konyogi neno ni gichopo dwaro mar jopiny nikech ma en kom mar siasa kendo jopiny manogo ombulu biro dwaro gik moko kaka nisingonegi kaka jasiasa. Ipenja an apani governors wa modonjo nitie gik moko ariyo ma governors wa te nyaka tim. Wach mokwongo ma nyaka gitim en wach mar thieth. Thieth ma korwa e piny mar Luo pod nigi tabu. Sirikal mang'ongo maduong' nochako gimiluongo ni universal health coverage manochak mana Kisumu kende kuonde mag Luo to nitie geno nonyalo bedo kuonde te. Kidhi e osiptende wa kachako gi Homa Bay ema nomiyo apani Gladys nodhi kata e osiptal. Idhi e osiptal maonge yath. To kidhi kuonde moko tiyudo ka kidhi kata Kisii level 6 hospital nitiere gik moko. Koro mokwongo ma governors onego ng'i en nang'o monyalo timo e kuonde mar yath mondo jothurwa obed gi yath e county hospital to kendo osiptende ma e gwenge mag counties modong'. Mano mokwongo. Mar ariyo mapani lit ma governors onego kete priority en gima iluongo ni pi. Jothurwa onge pi maler ma ginyalo modho. An ka an governor to magi gik mariyo madang'iyo. To since ok an governor, apani gima governors onego ng'i en ni kodwaro to kaw gimoro achiel. Kik okaw gik moko 10. Owach ni kuom gik mantie te, an me achiel madwa chako timo ma katimo to konyo jothurwa. Obed gima dhi konyo ngimane, to obed gima dhi miye chiemo. Koseng'iyo gik moko ariyo kosetimo to modong' biro biro bang'e. To kok itimo gik moko ariyo ma ji neno, ma ji nyalo wacho ni ah ah, nyicha waonge yath. To sani koro kadhi kata Asumbi ka to nitiere yath manyalo yudo. Sani nyicha waonge pi, aneno ka ng'ato osechako wach mar pi. Or kidwaro nachako wach mar kambi, achako naloso kambi ne ji mar rabuon kama kama. Ka otimo gik moko achiel kata ariyo, gima kwaye ni omany achiel kata ariyo. Ka dang' ang'iyo par jothurwa wach mar pi to gi wach mar yath e gik mokwongo ma gavana onego tim mondo ka ng'ato ng'iyo kosetimo ne ji achiel ma ji oneno to koro miyi nafas ji chako yie kodi kata koro inyalo timo gik modong' mabiro bang'e.